shindwa kuregesha. Mano Joyce Mwangi maen achiel kuom jotend riwruog jogo modak kod ng'ol e gweng' ma Shimo la Tewa e Shanzu Mombasa kakoni dwaro nitiere mar piny owacho chugonegi agulu mabiro chwalonegi omenda ma ok en hola ma ibiro bandhgi bang'e. Kama kuna venye wanaweza wakatoa miradi ya walemavu ile like wapewe startup kit za kuanzisha biashara, inaweza wasaidia na waweze kujikimu kimaisha na wasaidie jamii zao. Kanigiloso romo manokelogi kanyakla Mombasa ne gikoni dwaro nitiere mar chiwo tiegruok ne jogo mapod odak kod ng'ol to chutho e weche mag ratichgi kod chenro mopogore mag dongruok. Kukiwa na mikutano kama hizi, naomba wale watu wetu wenye mahitaji maalum wenye hatuwezi watoa nyumbani tuweze kujitokeza ili waweze kupata haya mafunzo, maana mkienda mkiwa wawili watatu, hata zile changamoto unapitia ukisikiza ya mwingine unaona kumbe hata mimi nina nafuu. So kujumuika pamoja kunasaidia sana ndio waweze kusaidika. Umuhimu wa hamasisho hizi ni kuhakikisha mwanajamii wote hata vile kule ndani vijijini aweze kujitokeza, aweze pata ujasiri ili naye asijifiche milele. Watu wengi huwa hawajui akiwa katika hali kama hii vile anaweza fanya. Lakini wakati tunakuja hapa tunaelimishana, watu wanapanua akili na unajua mambo mengi ambao hujawahi tarajia kwa sababu inategemea na mtu pale ametoka. Ne bende gikoni en midhiero ni kwan jolony maloko wach ne jogo modak kod ng'ol to chutho mar winjo kod loso pod ni piny mokalo gino magikoni nyayo tim mar rocho ratichgi. Wawatilifu wengi ama disability wananyanyaswa. SGBV inafanyika, unapata wale hawezi ongea wananajisiwa na wakienda kotini kule hawezi jieleza juu hawezi ongea, so ule ushahidi unapotea. So tungesema serikali pia ifundishe watu wenye uwezo kuinterpret hizi languages kama ni hospitalini, shuleni, area zote ambao ni public, ndio mtu akinyanyaswa anaweza kujieleza na haki ichukuliwe. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Komachelo en riwruogno ma rango weche mag yiero pacho kaendi mar ELOG, mano the Election Observation Group. Ogolo report margi ewi yiero madundu manyiso ni obagi pacho kaendi tarik 27 dwe mokalo, kama bende gi mulo moko kuom weche mag okoni nokodhi nyime yo makare kinde yiero no, ka achiel kuomgi kata moko kuomgi gin tulo manoneno motelo ne yiero madundogo e kuonde chung od buche moko kaka Malava kod Kasipul, ka achiel kod asoya mane miyo joluto ombulu. Iloko kalo kuom jatend sekretariat margi mabende en coordinator mar riwruogno Mule Musau, wacho ni magi gin timbe manyaka koro IEBC one kaka nyalo geng'o mondo mi oganda jo Kenya obede kod geno ni yiero maduong' mabiro ma 2027 ibiro tae lwasi makare. ELOG wacho ni tulo motelo ne yiero madundogo koda ka odiechieng' yiero ka achiel kod weche mag mibadhi magi wacho ni nogo tiach kata nogo tach yiero no gin mago mabende koro miyo oganda jo Kenya bedo kod kibaji ka bende duol mar IEBC dibed ni osetimo ikruok makare ne yiero maket kod mago. ELOG recognizes that elections are not merely technical exercises. They are political processes that require robust safeguards against any form of interference. And in this regard, we feel that IEBC failed to adequately address systemic vulnerabilities and external interference that undermine the integrity of the electoral environment. In particular, we wish to draw attention of the nation and other stakeholders to a number of issues. Number one is the verified cases of electoral violence. Reports indicated clashes between rival supporters in Kasipul, in Malava, in Mbeere North, in Nairobi, and in Machakos. All this during the campaign period, which was fueled by allegations of monetary inducements from different political camps. Further, it was observed that opposing political camps often clashed, as was seen in Kasipul and Malava constituencies. Our observers were harassed even in Kariobangi North, where a rowdy crowd barricaded the vehicle of some of the observers demanding cash. And ELOG is therefore concerned that in many of these violations, the security officers did not take decisive action that would have mitigated the situation. Kakore jakoma mar ELOG Victor Nyongesa wacho ni IEBC nyaka koro tim ikruok makare mondo mi oganda jo Kenya obed koda yie ni kochopo 2027 yiero maduong' to chochni market kod manyocha ne oneno e kinde yiero madundogo tarik 27
ok bi bedoe. Political parties and the candidates adhere to the Electoral Code of Conduct at all times and ensure that the same for party members and aspirants under the party ticket. Political parties, just like the IEBC, have the power to disqualify candidates in breach of electoral rules, as well as the code of conduct that the parties commit themselves to. Uphold ethical campaign standard by rejecting bribery, coercion, and disruptive conduct. Work with IEBC to ensure that party agents are properly accredited and deployed into the designated polling stations. Magitimore kinde babende riwruogno makedo ratich oganda mong'ere kaka Vocal Africa bende koro wacho ni gibiro chopo e doho ka gi donjo ne duond burano kata duol mar IEBC kaachiel kod duol mochung' ne kedo gi mibadhi e pacho kaendi EACC kuom rem kawo okang'. Ne moko kuom jogo mabende ne odhi ataro kod chike matayo yiero chutho to yiero madundo manyocha ne obagi e pacho kaendi tarik 27. Jatatije maduong' e riwruogno mano Khalid Hussein wacho ni duol ariyogo mano mar IEBC kod EACC ne orem kawo okang' kaluwore kod moko kuom neno mabende no osechwalnegi e wi moko kuom jochung' mabende no kowinjore bed ni dhi nyime kod laro kombe mopogore opogore e yiero madundo onogo. The by-elections revealed a country sliding towards electoral chaos, where violence, bribery, and misuse of state power dominate the democratic space. Let the country be warned that if immediate action and reforms to curb violence and electoral malpractices are not undertaken, Kenya risks a highly unstable, unsafe, and violently contested 2027 general election. Kumachielo eni jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kawuono loso tok yiero manyocha ne obagi pacho kaendi mabende duond burano ne oyudo kombe moko kaluwore kod duoko manyocha ne olandi kod IEBC. Gachagua wacho ni gin kod geno ni DCP umbe pod biro bedo malache pacho kaendi kaluwore kod duokogo, kendo okwayo johera mag duond burano mondo mi obed mana motegno ka okoni gin kaka kweth makwedo sirikal gibiro dhi nyime chung' kanyachiel ka bendo kwedo lipode moko ma wacho ni sani fuong'ore ni yande ne owacho ni kaunti ma Nairobi ibiro kawo telo mage kochakore gavana koda ka MCS duto kod duond burano mar DCP. Owacho ni magi weche maonge korgi koda tachgi, kowacho ni koluwo ni DCP biro konyore kod duond buche mamoko manok moting'o koda ka mano mar Wiper mar neno ni kuonde ma DCP ni kod huma malach. Wiper kod jokanyo mamoko magintiere e bwo riwruogino biro siro DCP lwedo, ka bende DCP oikore mar siro lwedo duond buche mamoko ma umgi lach e kuonde ma gibiro bede kod jochung'. E seche gogo bende ogolo siem ne duol mar IEBC mowacho ni nyaka koro bed motang' kaluwore kod kit yiero manyocha ne otaye pacho ka tarik 27 makoni oganda jo Kenya pod kod penjo mathoth maloyo duoko e wi ikruok margi mar biro tayo yiero maduong' mabiro 2027 e yono maratiro. Because we listen to the people, we have information that this regime would want to play the Bere North, Malava, Narok, Magarini, and Banisa script in 2027. I'm sorry, Mr. William Ruto. Let me speak to IEBC at close range. You watched all the above and kept your silence. Before you, we had other IEBC commissioners dine with the oppressors of the Kenyan people. But the good thing, it is not all of you. We know who is doing what, and we shall name you one by one. Where Wiper is strong and requires DCP support, DCP will support. That is the arrangement. But you see, they want to create a narrative, oh, DCP wants to dominate Wiper. Nonsense. We are very strong partners. That is how Stephen Kalonzo Musyoka took over the DCP campaign in Magarini. That is how close we are. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Kumachielo weche moko mabendo tenre kod mago magarita ene ywak medo wuok kuom jopiny luora ma chiro manango e sub county Mabondo kaluwore kod lipode mag rochruok magarita gwenge go, ka lipode mag dukni mituro kendo ikwalo e mwandu koda ka kuo mag ang'enge odwa medo jimbore alwora no, ka koro jodak go dwaro mondo mi migawo mar arita one kaka nyalo donjore wachno mapiyo kaka nyalore
mondo mi giyude resruok mana kaka miyo ler kod ripota marwa County ma Siaya George Amolo. Jakom chiro manango kuno migosi Elias Abidha Sibondo oywago wach medruok rochruok mar arita e alworano ka koro kwayo jotend arita mondo mi omanye yor tieko midhiero no. Ung'eyo ni wana Desemba sama koro arita rachie kabisa kendo ung'eyo centers kata moloro nango kar kaeri osemonji gi yore mang'eny. An adona kuwa ni jo ohala sani ywak kabisa nikech ng'ato yawo ohala to hande moyawono jokwe kwalo sama ng'ano kotiyo gi loan. Josmo motelo weche mag arita wuoguru oko mondo ukony jopiny. Nyithindo matimo gigi walugi uru mondo watergi sirikal mondo nyithindo gi oteri e court oluko odgi chik. Jopiny winjo marach jo ohala kwalo sama ng'ato loko mono ohala gi londo ohala ne kwale. Migosi Abidha mano wuoyo gi Radio Ramogi e seche gogo kono jo ohala wetene mondo bende otemie konyo e rito ohandgi giwegi kata ka girito mondo migepe mag arita okaw ting' mar konyo midhiero no. Akawo thuolo mondo awuo gi jo ohala kendo awachonegi ni kochakre sani koro saa 5 biro yudo ka oselor gimoro amora duka oselor jo kata matedo simu gigo te oselor te mondo mi weche mag security odhi mbele. Oro ni center odong' mana mag ne jorito kende mondo jorito oyud kaka rito. Achaka wacho kendo ni nyaka wariwre te mondo wakony weche mag security. Jo ohala duto te manango nyaka wachik itwa nyaka waritre mondo piny odongre. Onge piny madongore gi maundu bende certificate miyo ng'ama ja maundu pok na winjo. Ne bende ogolo siem mager mokalo ne jogo maweyo nyithindgi ka wuotha oyaye kotielo ni mago e gik marwako nyithindogo e timbe mag maundu. Adoga nuoyo ka wacheno ne Desemba wach mar nyithindo jonyuol weyo ni miel nango sabu ni koro ng'at nyathi matin soma ja skul ja form 2 ja grade kiadi ni miel e basa boro weche go waloro. Nyithindo madhi skul ok odware center kochakre sani ni nyathi moro koko be miel e basa boro tieno mano gima onge. Rit nyathini bet kode dala to ng'ini gi wuotho gi ng'a kwa mako gi center ka ibiro yudo gi bondo nikech wadana rita kwe mondo bedie makaromo higa manyien to nyithindo dhi skul mako nyathi moro chwanyre. Apiko miriembe center ma onge taya gotieno iriembe diro tieno wabiro mako apiko no wabiro mako gi wuongi ibiro chaji e court. Magi owacho mana ndalo 2 kende tok ka jo maundu mapok oyangi nyocha ne ochielo gi magina ma onego ja ohala moro e apaya mawuok nango kuno kochomo bondo kendo nonro pod dhi nyime nyaka sani. Ne Radio Ramogi e County ma Siaya, an George Amolo. Koda riruogo kinde pacho kaendi mano LSK koro chako chenro mar neno ni yiero maduong' mabiro ma 2027 obiro ta e lwasi mar kwe chutho to e kaunti no ma Kisumu. Chenro mabende ne gichako e kaunti no ma Kisumu kokalo kuom achiel kuom jokanyo magi mabende ni jatendgi mar LSK kaunti no ma Kisumu Sarah Agong. LSK dwaro neno ni jokanyo duto biro nywako lwedo mar neno ni Kenya obiro otayo yiero maduong' mabiro ma 2027 e yor kwe kendo e yor ratiro maonge tulo mora mora. Agong' no dhi nyime ko olero ni nyaka sani gidwaro neno ni bende gigo madwarore mondo mi duol mar IEBC obiro ta yiero makamano e yo makare omigi kaachiel kod neno ni bende lwasi mar bedo kod twak ma kinde ka kinde e kind jokanyo kaachiel kod IEBC kod ka migaono mar arita obedo makare mondo mi kik to mora mora kod katulo bedie e yiero onogo. I believe that this project is so timely based on the recent events of the by-elections. We are seeing that there's a trend that we are trying to avoid, which is violence related to election. We are hoping that we are going to sensitize community members, we are going to sensitize advocates on the importance of peaceful elections, and we hope that the link and the bridge between the advocates and the community leaders would safeguard the entire community. The discussions today also just suggest to us there are still many other gaps in Kisumu County that need to be addressed. Like for example, we need to now have opportunities to have engagements with duty bearers, IEBC, the police, other administrative officers, to ensure that this conversation, we are not just having it with community leaders and the advocates, but also with the duty bearers. So there are gaps in that still need to be addressed, and we are hoping that with the availability of funding, we should be able to deal with those gaps. Nyakoro mga juanka kora tieko weche manyien mana kelo ni magi thund weche go kaketo gi e yo machuok.
Kenya oriwore kod piny mangima e dhialo odiechieng' mar jogo modak kod ng'ol kadwaro nitiere mondo mi one ni chike manitiere okete time yo makare mondo mi oganda modak kod ng'ol bende oyude ratiro magi mana kaka oganda mamoko. Riwruogno marango weche mag yiero pacho kaendi mar ELOG koro golo lipot margi e wi yiero madundu manchano bage pacho kaendi kama bende giyango moko kuom pek mane oneno magi wacho ni nyaka koro ne kaka inyalo tieki e kinde ma Kenya timo ikruok ne yiero maduong' mabiro ma 2027. Kaka machielo riwruogno makedo ratich oganda mar Vocal Africa bende wacho ni gidhi chopo e doho ka gimako bura kendo gidonjo ne duol mar IEBC kod EACC kaluwore kod gigo giwacho ni ne girem ka okang' mar geng'o moko kuom midhiero mancha ne oneno e yiero madundogo ka jogo nitiere ma bende ne odhi ataro kod chike matayo yierogo. Tudri kod okoro mosapare wang'ene weche manyien e yono mar dimba kathothgi gibiro bedo mago mutuch koke kor gwenge kata kamano sa 8 gi sa 9 wabiro kelo ni weche manyien e yo machuok. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni tim mar adhong' ma Kenya mong'ere kaka Hit Squad owuok e pacho ka otieno mokalo ka gidhi e tuke mag International Boxing Association madhi timore e boma mar piny Dubai. Tugo makamano ero okelo kanyakla jo adhong' mawuok e pinje mopogore opogore kendo dhi chakore kawuono tarik 3 nyaka tarik 13 e piny ero mar Dubai Tennis Stadium. Bende obiro kelo kanyakla jo adhong' mabiro pogo omenda maromo $8.32 ka jo adhong' madhi piem gin 104. Kenya biro bedo gi jo adhong' maromo 13 ma otelnegi kod Captain Boniface Mogunde, ka jo adhong' mamoko gin Silas Onyango, Kevin Maina, Shafik Bakari kaachiel gi Polo Mondi e kinda mamoko. Kweth mar Kenya no ero otelne kod kocha Benjamin Musa kaachiel gi jatelo mochung'ne kweth madhi e wuoth makamano Antonio Tieno. Komachielo bende en dwaro mar Kenya madhi e tuke mag AFCON ne jotugo manie boigni 17 nyo banyo ng'eseche manyolo gi gonde 3-0 gi tim mar Ethiopia e tugo mar laro thuolo mar 3 mar dhi e tuke makamago e paw tuke ma Bebe Bikila Stadium. Gie kindeno tim ma Uganda gi Tanzania nyaka sani oseyudo thuolo madhi e tuke makamago bang' Tanzania lo Uganda gonde 3-2 e final manomiyo gi thuolo 2 mokwongo madhi e tuke makamago. Gonde mag tim mar Ethiopia nolo gi jatugo Dawit Kasau e dakika ma 66 kaeto golkipa mar Kenya Georgia Omondi notimo makosa e dakika ma 79 manomiyo loyo gol mar 2 kaeto gidhi giyudo loch gol mar 3. Kocha mar timno William Muluya nowacho kama kaluwore gi loch makamano. I think we did our best in the first half. We didn't score yet. Neither did we even come close to being a threat to them. I think they deserved to win in the second half, basically with the changes they made, because they had to bring in their best players when we were doing the opposite, actually getting the best talents out of the field. So for me, they deserved. Muluya nomedo wacho ni nyaka sani Kenya nigi thuolo mar timo maber, kata kamano nopako ahinya tim mar Ethiopia kaluwore gi lony mane ginyiso. And in terms of quality, I think they possessed better quality than us. I think the boys really tried. We pushed them to the level they could, and that is